by 2030. Moko kuom jod bura mag ODM okwedo weche maliekore ni duond bura mar ODM nyalo bedo mayom ponono ni Raila Odinga yudo lemo ma jakom riwruok pinje Afrika. Jakom mar ODM John Mbadi kod jaod bura ma Suna East Junet Mohamed owacho ni ODM pod biro bedo motegno kata ka jatendgi yudo lemo ma jakom riwruok pinje mag Afrika. Kane giloso e sub-county ma Suna East, Mbadi nowacho ni Raila pod biro bedo jatendgi kendo nyiso johera mag ODM ni kik bed gi kibaji kaluwore ni ODM biro bago romo ma chiwo negi ler tok Raila duogo pacho kowuok e piny Jerman. Jaod bura ma Suna East Junet Mohamed to korka kore owacho ni Odinga nigi chenro mar kaka obiro tayo duond bura mar ODM kod riwruok pinje mag Afrika kapo ni obedo jakom. I want to be very clear about this speculation and talks about Raila Odinga expressing interest to become the chairman of African Union Commission. Raila's stature and position in Africa is well documented and known. He has the capacity, he has the competence to take up that leadership. But that does not affect the position of ODM. As a party, when Raila comes back from Germany, we are going to sit as Central Committee to make a pronouncement on the future of ODM. And I want to tell you, there is no cause for alarm. In ODM, our leader is Raila Odinga. He says right, we go right. He says left, we go left. Whether he's the chairman or not chairman, that should go out clearly. There is no panic. We have competence in ODM. Sasa wale wako na wasiwasi, sijui nini, sijui hiyo wachana naye. Yule mzee ni mchoraji. Amechora kila kitu. Amechora vile atakuwa AU, vile atakuwa ODM na vile Kenya itaendelea. Amechora yote. Wacha tusikie mchoro yake vile amechora. Nyasi mar misa dhi nyime sikun